Erokamano. Jo Nyanza oyudo ang'o? Kata oganda oyudo ang'o e limbe ma piny ma jatend piny Kenya William Ruto otimo kaluwore kod sigana mawinjo kanyo kod mamoko bende misebedo ka iluwo Newton Ogada kaluwore kod limbe mar Ruto e piny China. Wadwa wacho ni wago erokamano ne president mokwongo kuom paro. Inyalo paro ni road yo mosebedo go maduong' mogik en super highway madhi Thika. But this time round kane ker otimo limbe kocha tiwinjo kotuomo lines auchiel mawuok Nairobi kadhi nyaka Busia. Wasebedo gi accidents e yo ma Nakuru nikech othis to en ema owuok kata odhi Uganda to en ema odhi nyaka Rwanda modhi kaka odhino. Koro aparo ni kapo ni Kenya nyalo chopo e kiwango mar bedo gi yo manyalo bedo lines auchiel miluongo ni highway from Nairobi to Busia, mano is achievement mwadhi bedo go. But question man go en ni eni dodhi obed gowi kendo midhi luwe gowi mar SGR mapok orumo. And gowi manyicho okelo chandruok e Kenya ka President Ruto wacho ni gowi manyo oyudo kodonjo e presidency ne ng'eny mokalo manyicho ochapo economy marwa. Koro gima pok ang'eyo to limbe ni jogi miyowa grant koso en pesa ma wadhi chulo to ka wadhi chulo to en higni adi to kodhi medo osuru dhi malo mondo wabed gi yorno ma bende ok atamora to yuto mar jo Kenya to ni kanye? Be wang'iyo gima jo Kenya nyalo timo as a country manyalo miyowa yuto? King'iyo history mar China, baba nowache ka nomanyo kom mar AU ni China obedo stable kata nwang'o stability mare nikech gi train ji mang'eny e tije mag lwedo kaeto gi lower price mar chudo. Iwacho ni chudo mar tij lwedo ma China ni piny kaeto gi attract companies mang'eny almost in the whole world. Koro omiyo gi tich. Omiyo sama gichulo osuru to giyudo ka koro gin stable. Ginyalo timo tije moko ma gin contract e pinje moko ma ok margi. To Kenya be wadwa gero yo maduong' machalo kamano, wadwa gero railways. Ang'o mwadhi timo gi reru ni? To gima wadhi timo gi odwa dhi kanye? Koro aparo ni president nigi paro maber mar yawo yore and mar tudo oganda koganda to gi wuoth mawuok Kenya kadhi China. But ang'o kendo? Ok osign nwa deal moro ma kelo investors machiegni mondo wabed gi this micro industry mang'eny mondo wa build up our economy. Koro kata ka wadhi chulo loan mar wang'a yo mwaluwo to wachulo loan ka nitie kama wayude yuto moro manyalo konyowa chulo loan. But ka wakawo loan mang'eny waloso godo alwora marwa to waonge pesa michulego to luoro moro maka ni samoro mit ka dipo ni piny mar China biro control Kenya. Mit ka dipo. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. Elisha Buk. Yes. Kama intiere sani, limbe ma jatend piny